ICT nichopo ko kanye mheshimiwa? Osedhi maber. Osedhi maber ahinya. ICT sani wan gang'wen. Okay. Adek operate maber kabisa. Moro ne Ratanga, moro ne Ndhiwa, moro ne Kobodo. Koro mapala Koguta ni wasegero ot pokwa equipe. En makoro dhie maber kabisa nikech iga duto mwasebedo kwatimo gini. Wase strain ji madhi 8,000 nyithindo. Okay. Over 8,000. Maratanga nosegolo 2,851. Okay. Kobodo 1,930. Ndhiwa itself 3,394. Ingeni magi nyithindo mi train a package mar ICT. Tiende ni moko nyalo timo transcribing, moko be nyalo packages ma computer game. Itima business to ina gi odi kanyo, ina kanyo. Okay. For example, kana timo masters. Atima kandiko ne ji thesis joma lazy. Nikore to gichuli. Koro nyithindo gi nyalo uso kata chai America kucho. Yeah, those hubs under Ajira open gi up to business. Ng'eny gi ne about over 30 something online business. Okay. Koro wadhi maber, wan gi awards ang'wen go to wan gi 3 to go. Okay. According to philosophy ma UDA. Okay. Negi koni ward ka ward nyaka bed gi ICT. Okay. Ngeni wan mun wachako kata kapok ng'ato notimo gino. Yes. We were the second one in the country. Okay. Koro mano dhi maber. Tiwage ka gitieko form 4 to gidhi kanyo wigi yawre. Koro gingi opportunities mang'eny ma ginyalo donje nikech ICT no. Yero kamano duong' ahinya. Wach mag sikunde. Kapok idhi wach mag sikul somo ka. Achiel kuom siro maduong' ahinya. Ndhiwa